nitie tabu mana gombo ni akono ibi walos wechegi mondo jopiny okonyore. Achako ka wachuni ni okadagi kuonde miwachogo nitie contractors mabendi jomiriambo to gitin miyudo kichulo diriyo to tabu ni bire nikech sirkal masani odhi owito documents gi ongego. Koro iyudo ka jomoko kawo advantage of ma. Tan penjo maduong' ma adwa penji mado gombo ni duoka. Tenders motim under this regime kendo ne gin under ward base. Ang'o momiyo gilal? To maduong' ing'e maber ni last financial year county no purchase seeds ka Kenya seeds 39 million, no get 40 million, 1 million per ward under ward base. Ang'o miyo pok ochul Kenya seeds? And ma nyalo lead to wang' ni ok wadhi yudo kodhi nikech Kenya Seeds Company bambo 39 point something million. Ang'o momiyo gibambo? Idwa koni magi bende tenda nokawo tok bakdo koso ma to gima nokete lela ma jo Kenya Seeds Company owin tenda to nyaka sani kodhigo nokom mwasechamo moselal kendo wadwa machielo pok ochul gi mano. To pesa ni nobiro kendo ing'e maber ni CS masani John Mbadi notimo history ma pok otimre piny Kenya ka. Nochulo gope te mag county and onge governor mose dispute mano. Ang'o miyo pok ochul pending bills ma 2024 2025 mano gole pesa and bing'e maber ni 2024-2025 4.941 billion mar development according to the supplementary. Gik mano olandi en mana ndara mar 10 million per ward mabiro 400 million. Ane ward na Gwasi South ward nitie barabara ring road mane olando pok otim nyaka sani. Nitie barabara mawuok kamoro ni Kojera to luwo kona Kogelo to kadho Ligongo to dhi koga gweng' Mbadi kuchocho kochomo Tati pok otim nyaka sani nikech nomigi 5 million. E 2024-2025 mane Mbadi oashwa makata imbe ang'eni pok ipengo ni pesa te no release bobiro nyaka gope manodong' chien no release. Ang'o momono chulo pending bill kata matin mamigi nikech an kodgi mang'eny okanya mention gi kendo nochiw gi yo makare ji nobid ma ji odhi otimo tenda gi nyaka samo wueni nikech ing'e maber ni Awiti noloso budget ma 2022-2023